about effective parenting. To jonyuol ngisani ya giminyisa na gima kia nikech iyudo ka janyuol en very sad sama janyuol tho tido ka mwandu te odhi kamano. Koro sami timo gimoro as a parent bo nyathino ngeni mama natimo gima kama. It is a very good thing because kionge kanyo nyathino bo able ka timo gino kadhi mbele. Koro iyudo ka kitimo ohala tin kumi bete piny maybe use kibanda moro ka nyathi ma inyalo dhi kode mondo ibed kode kanyo wone kama mama timo mama duoko change mama usoma nikech kaka osipowacho ni it is a time to learn other skills. Iyudo ka nyathino ngeni gimora moro ok bio na silver platter. Koro berka sama itimo ohala mora we nyathino ngeni mama natimo ohala makama we nyathino ngeni baba na uso gima kama to kinyalo dhi kode kumitimo ohandi no mano gima ber but king'isi athini koro ka unjuguni idhi hon ki wuotho e town ki uso in gimitimo no bed kode. Nyithindo mang'eny Joyce they learn by seeing they don't learn by hearing. Sami ng'ise ne kikidhi ona ko understand kama gimomo kikodhi kiro kikiseni yawa baga ni kikimul to dhi mulo nikech oda mondo ne ni to ang'o mok da mondo ne. Koro kingitimo ohala bed gi nyathini ohandi kacha to kitim the all time osepo wacho ni bed gi timetable wo bi kanyo kata 2 hours ne gima mama ne timo mondo be ko tieko school wang'esa ne we have a lot of graduates maonge tich but yudo ka ng'ani osenge the act of business ongen mama na uso ganjugu e teki banda kacha wang'ada lot koro ka ng'ato mi 50 iduoko 20 ka ng'ato mi pesa makama koro kadaki onge nikech en very sad yudo ka janyuol tiyo matek for 20 years to kisetho kama kata poko iki tindi gore ni wach mwandu after 1 week 2 weeks 3 weeks mwandu onge tindi koro thagre koro wanyathi onge gima ng'ato timo kaka janyuol erokamano. Adwa ni wakaw yueyo mar ariyo e twak marwa e chenro mar bakoro nyako Ramogi Ajwang. Kwa duogo bang' yueyo abo bedo kasomo moko kuom ote ma ochwalo no kik idhi mabor.